Chokan. Jago moro gi jaode kanyakla kod nyithinde 6 ne oninde koyo otieno mane piny orugodo kawuono bang' odgi ne wang' e yo ma odhiero ji ng'eyo e gweng' ma Gomia mayudore Uyawi sublocation odhiambo manyoro. Jagono manyinge Joshua Ouma Osala gi jaode kod nyithindego nyochuno mondo mi koro ne gininde koyo bang' masirano ne monjogi. Kaluwore kod Joshua en koro gima nokelo mach ma bende nowang'o ode gi gik moko duto te iye nyaka gie sani kata en owuon pok ong'eyo ka owacho ni majno nyo fwenyore kar sa 9 mar odhiambo manyoro kama bende nyo ochwe omako ot te. Mach nyogore kuom manyowang'o gika te mane ot koro gi sani an mani koyo gi nyithindo te ka nyithindo 6 kachako gi kuma dwa tieko akia gik moro amora wang' tenga kata mana mokonyo onge certificate mag nyithindo mag skul koda uniform gi books. Ane koyo gi nyithindo sani makata ka koda ni chaka akia gima nyokelo mach bende pod chando wi akia ni eno gi kuri. Koro akwayo sirikal mondo nena ngimana mondo adog e ngima mapile kaponi nyalore. Mane kwayo mane wane koyo kaka timre otama. Koro akwayo sirikal ma Kenya kata national government kata county government mondo konya. Owadgi Joshua no ma iluongo ni James Okewa kata kamano bende ne okwayo mana kony ne owadgi no ka okwayo sirikal kod chiel kod bede migepe moko mag sirikal kanyakla gi oganda ma chunygi ng'uon mondo mi ka oyie to wuog oko kendo res owadgi no manyaka gi sani koro ndago ngima mar chandruok mar lich mokalo bang' bedo ni ode ne owang' gi gik moko duto te e iye. Owacho ni owadgi no sani koro ngima tek godo tweta ni mar onge kata lewni kaachiel kod gik moko monyalo konyorego machalo kata kaka chiemo. Watimo mos kabisa ni motimre kani. Koro wakwayo mana ni mondo ukony wuoyi matin ni sirikal mar county government, central government kata well wishers kata politicians bende manyalo konye mondo bi okonye mondo onwang' kaka dang' osudi. Koro waketo mana gini e lwetu mondo one kaka dang' ukonywa. Ka Peter Adua ma bende en jadak e gwenge makono to ne olero ni majno nyo omwomogi ni mar kido mach nyo muoch kendo omako odno thoth jogweng' nyo onge makata bed ni ne otemo en owuon e goyo koko ka okwayo kony to duto ne ogore lwanda ni mar gi thuolono ji mathoth ne onge mier kaluwore ne gichopo kuondegi mopogore opogore mag nweng'o. Weche mag mach gi samoro resoga to mano otamre resre nikech mach owuok ka onge ng'ama ne nitie dala ma gimoro amora wang'. Koro wuoyi matin ni odong' malit kabisa, odong' malit. Oganda wa kuonde muntie jo Red Cross, jo county government, jo national government, kamoro amora awaketo wach wuoyi matin ni kuomu gi nyithindo modong' ka 6 wakia kaka gidhi chako. Erokamano ne gima dang' utim.